Siem mager ogol ne oganda kaachiel kod moko kuom josiasa ma bende koro lieko ni chenro madhi nyime pacho kaendi mar ndikruok manyien kaka jogo ombulu en chenro noendo ma koro geto mana chiwo ber ne sirikal e yiero ma bende ichano timo pacho kaendi e higa mar 2027. Jalup Kamishona Samuel Mutisia yango kanyo eko ni en ratich oganda jo Kenya achiel kachiel mar mondo mi gindikre kaka jogo ombulu maonge paro moro amora ni wira chenro maket kod mano endo en mano ma bende koro geto yiero michano tim pacho kaendi higa mar 2027 to ok en mano endo mar bero jatelo moro amora e pacho kaendi. Politics. You see, katiba yetu inasema kwamba the only way we can exercise our democratic right is by voting. Si ni kweli? Na voting haiwezi fanyika kama hujapata nini? Haujapata kura. Si ni kweli? Na kura haiwezi fanyika kama hujapata kitambulisho. Kwa hivyo wakati tunaambia wananchi jitokezeni na mjiandikishe, we are not campaigning. We are not playing politics. We are discharging our mandate as government officers. Tumeweza kuongea na kusema ya kwamba tutafanya boundary review in phases. Kuna mambo mingi ambayo yanafaa kufanywa kabla hujafikia the actual going kwa ground for boundary review, lakini changamoto ziko. Tulisema ya kwamba kuna case kama ile ya population, na kabla hatujapeana hata notice ya kufanya boundary lazima tuwe na population quota ambayo hatuwezi kuipata ikiwa kuna case hiyo ya population. Wengi sana nalalamika kuhusu ID. ID sasa zimetoka Huduma Center, ziko nyingi na zimepelekwa kwa machiefs. Kwa hivyo naomba watu, naomba vijana wenzangu waende kwa chiefs, waende wakachukue ID zao zenye ambayo walifanya application. Ile imani ambayo tumekuwa nayo wakati vice chair wa IEBC amefika hapa imetutia motisha mzuri sana kwamba yeye pia anatoa thamani kwa sisi ambao ni watu ambao wale